waneno kanyo e kanda mogik no, gima dine bed ni waneno kochakore sama ne ji chako ikore ne yiero, to jopiny noyudo thuolo mar goyo jotelo kogno maber. Iwinjo ka Azimio gi Kenya Kwanza wuoyo gi dwol achiel. Wawinjo kaka giwacho, wageno ni gibiro timo gima giwacho. Mano gima Makau Mutua wacho. Ka Josphat Nanok biro, owacho dhok achiel onogo. Aparo ni sani kuom thuolo mokwongo ne giwinjore e donjo ne IEBC. Sani koro nyalo nyiso ja Kenya gadieri gi chir ni ng'ama nyone gi to koro bed gadieri, nikech onge ng'ama nyayie ni rifari ber kiloye. Kineno ka ng'ama iloyo yie ni rifari ber, to ng'ama locho be yie ni rifari ber, to mano nyiso ni mpira no ne ber. Kinde duto jatelo moro jagomba kamar Minodoro ma wi to kisegoye piny to ni modhne moduoda ni kare wadog kendo kuno kigoye piny ni owuoye mokiera, to kinjo ka ng'ato yie ni rifari ber, to mana pani en ranyisi maber ahinya. To wach ma Chebukati owacho Victor Mos abalo matin gi gimi penjo, wach mar ng'iewo kipande en wach mwaseywago ka pod amedo mana jiwo jothurwa, kendo amor ni nyiwache kata nyoro e chenro mar ratil. Gima sani ja Kenya onego rit malo gimoro amora en kipande. Kalatas mar ombulu cha en kata kolal to onge wach. Kipande kik lal, nikech ok bi yie ni go kura gi photocopy, ok bi yie ni go kura gi abstract mar police. Kipande kik lal. Taparo ni gima duong' kanyo en ni kata odoko ni ok ging'iso wa ni to ne gitiekore nang'o wach stickers. Bedo ni josiasa ok go e nduru en ranyisi maber, gin satisfied, gimor gi kaka nyotiek wachno. An gima ne chanda Eric gi Edwin gi John en ni sama ne Migosi Chebukati wacho ni stickers are not critical election material, strategic. To napenjo na to karang'o mano mono gi chapo gi River Road ka. Erokamano Charlie. An aparo ni mokwongo gima waneno motimore kuom kaluwore gi bura ma Chebukati gi IEBC commissioners nyoro oromo gi jotend obila e pacho ka. En ni yiero ntiere stakeholders mang'eny e yiero. IEBC is just one of the stakeholders e yiero.